Machiegni kendo nyakwara mgajwang' e chenro ni mar migago wadhi mbele gi miweche manyien. Chenro mar yango Opande manyien manyasani midendo kaka Maisha Card ibiro tim chieng' wuok tich mar juma mabiro e kaunti ma Nakuru. Migao mochung' ne ndiko oganda chano yango Opande mabende ibiro tigo de chopo chenro kata choko nonro te mag Jo-Kenya e yor lony manyasani e romo manoyo jodito mopogore opogore. Jagoro e bwo migao mochung' ne ndiko oganda Julius Bitok wacho ni chenro mar ndiko oganda ibitime kidieny ka kidieny ma ok galamoro. Bitok wacho ni ok bichuno oganda mondo mi ondikre, kata kamano lose wi ber ma oganda biro yudo ka gindikore ne Opande no manyasani. We have a solution for this country. We have a solution that we believe is going to transform this nation. The government has been trying this. It has tried 4 attempts. It has not succeeded. Why? Because of exclusivity. But we say this time around we want to get it right by ensuring that every person who has a different idea, who has an opinion, we give them a chance, we listen to them.